Simu inya donjo e website. Jogi samoro gima ginyalo timo en kata oro message to ji donjo kar kacha achiel kachiel. Chiro mar NSE oyaw ne jo Kenya duto. Kendo kaka nawacho cha ni ng'ata ng'ata, obed ng'ama nigo, obed ng'ama onge go, nyathi skul sani nyalo yudo thuolo mar timo ang'owa mar donjo e chiro kacha. Kendo kata gokinyi sani ka ng'ato ang' koro donj, dwa donjo, onyalo donjo to odonjo sechego. Wige 2 mokadho wariwre gi kambi mar Safaricom to nwapuodho gimiluongo ni Zidi Trader. En e M-Pesa. Nikech nwaneno ka jo-Kenya mang'eny samoro ka dwa yawo gimoro miluongo ni CDS account mondo ichak keno. To ng'eny gi chuno ni nyaka gitimre nade? Gibi Nairobi ka mondo eka gitim ang'o? Mondo eka giyaw account no. Account no. Koro ne en tich matek. Koro mondo wachop oko kucho ne jo-Kenya duto oko kacha, nochuno ni mondo watimre nade? Wati kanyakla gi kambini mondo waket Zidi Trader no. Manyalo miyo jo-Kenya duto nafas mar donjo. Koro mondo idonj e Zidi Trader nyiso ni nyaka ibed gi ang'owa? Nyaka ibed gi M-Pesa mondo idonji. Koro mano e yo yot manitie sani. Koro mondo ng'ato odonji, chuno ni mondo iyaw account. To yo mayot kabisa en ni kin gi M-Pesa ni tinyalo mana donjo e Zidi Trader to ine NSE sechego tichako nyiepo. Okawo ok kadh dakika 4 mondo idonj e NSE sani. To kata ka in gi share di achiel, kidwa nyiewo share achiel tinyalo nyiewo share achiel. Sani nitie kambi ma share ne en siling 5. Manyiso ni ng'ama nigi siling 10 sani nyalo donjo e NSE to en mana jakeno mar kambino. Mano e yot ma sani NSE nitiego. Kata ng'ato ni kure Kenya ni, sani ng'ato ang'ata nyalo donjo e NSE. En osebedo mayot kamano. Koro gino moro machon moro mane iwacho ni ati ni NSE en mana ma joma nigi pesa. Ne en nikech ji mang'eny ne ok nyal chopo Nairobi. Koro sani to kata wan kae ng'ama ni dala sani, ng'ama lupo kata e nam sani nyalo donjo e NSE. E kinde ma gidonjo, nikech kata kisedonjo, nikech nadonjo e Zidi Trader, mano motelo jatend piny Kenya bende donjo kar kacha. Kitemo range, in gi part miluongo ni portfolio mari, kendo kata ka inyiewo shares gi duto, iyudo achiel kachiel, ka inyiewo mar kambi ni kata kambi X, Y, ineno ka gimedore kacha giduto, tikoni kata portfolio mari romo kama, kato bang'e tradings magi inyalo yudo thuolo mag rango kacha achiel kachiel. E kinde mineno kata ka olwar piny, mikoni kawuono.